Tuke sikunde sekondar tam mar ariyo biro chakore ayanga wuok tich mabiro e kaunti ma Kakamega ka timbe osechako timo ikruok margi. Joloch nyadiuchiel e gwenge ma Nyanza, Kobala nigi lek mar kawo kombe mar Nationals kuom thuolo mokwongo. Jafumbo marwa James Opondo nolimo tim mar Kobala e kaunti ma Homa Bay kendo miyo wasigand nyiri moketo pachgi duto e ting'o nyinga Nyanza e tukegi. Kasa ndong chuny jotugo goyo kibikibi e kinde ma kaunti ma Kakamega timo ikruok ne tuke mag sikunde sekondar tam mar ariyo. Joloch nyadiuchiel e tuke dhula mag nyiri gwenge ma Nyanza, Kobala nigi geno mar kawo kombe mar Nationals kuom thuolo mokwongo. Luya to nyaka chwernegi. Aneno ni wasebedo ka waikore maber, ok rach ahinya. Anyalo wacho ni sani en mana fine tuning mathin. Then wadhi bedo maber. Waikore nikech ma ok dhi wa mokwongo nationals. Omiyo wan gi gimomiyo wadhi mondo wayud trophy mar national. Mano kende gima pok wayudo. Wasedhi e nationals higni auchiel to wasedhi e finals dichiel kende. Kapten mar Kobala ma bende en jagol mar tim Kenya, jotugo manyiri ma higgi ni piny mar 17 Scovia Wur nigi chir mar ndiko historia. Kobala nitiere pool B kama oting'o tim mar Madira mawuok Imbo mar Kenya, Dagoretti Mixed mawuok Nairobi kaachiel gi tim mar Mwanambenyu mawuok Kadhowadh nam Chumbi. Motivation or that psyche have been there because I've been going for all the collabs. So when I come back, all the school, even the teachers, everybody, community, they're always like, our Kenya one is around. And more so for now, it's me to carry them. And also, it's me to give them right motivation. So it makes me to be in a good mood and also good attitude all the time. Ekindeno weche mag bedo gi jotugo ma higgi oniang' e tukegi en gino ma osemedore kuom kinde ahinya to higani. Jokanyo mag tuke kaachiel gi jotelo ikwayo mondo orakre gi midhiero ni ma osethiro dongruok mich mag rawere. Matayo weche mag mpira mag secondary to gine kidienge mopogore opogore. Nitie kidieng mar higni, moro nyathi hike oseyombo higni monego tuge sikul, moro setieko sikul, moro bene ok odhi kata sikul. To tugo oko kono no kasa ochopo tikete otugo ne team moro. Oketho development mar talent mar joma tindo nikech okaw thuolo ma ok owinjore kode. Timno mar Kobala noyudo sir mar omenda maromo 100,000 kowuok kuom riwruog Dr. Raymond Omolo. Omenda mabiro goyo gi jek e kinde mag tukegi. Japuonj maduong' mar skundno nokwayo jotelo mondo okony sikunde gero mich mag rawere. Dr. Raymond Omolo is always giving us a lot of support in terms of financial support, in terms of physical support, and in terms of connection with the outside world, so that these young talents are able to be identified nationally and internationally. Joloch mokalo Butere Girls nitiere pool A, pool ma en mayot kama oting'o Dr. Charles Girls mawuok Hoho mar Okak kaachiel gi tim mar Ruiru mawuok e kaunti ma Kiambu. James Opondo, Ramogi TV.